jona chigo kima kawuono chenro mar piny twa chakore ande kama tiere kaka rango mokwongo chenro ma oiki chieng' ma kawuono ka igeno ni oganda dhi wuok oko e bago ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mosebed ka isemo kata kinde mokalo juma mokalo to tinende entiere okang' mane wadhi bedo ka wadwak kod mana achiel koda ka wach machielo maliet ma walose mag siasa ang'orangane riwruok kinde ANC duond bura mar ANC kod duond bura mar UDA ketogi kama chal nade e siasa ma pacho kae arwak ni machiegni bedo kod nyaka giko anyinga Cleophas Oluoch Jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango dhi bedo kaka te twak kantiere kae kod welo mabende dhi bedo kaka konyowa kolo weche mopogore opogore mantiere e pacho kae. Mago pich nyakora mondo jwang' dhi bedo kata ka ineno mago mag ng'anyo mag mag jopiny kenya joma tindo maga ikwedo paro mar chika mar omenda mabende kaka nobedo karka mano chieng' tich ariyo mano juma mokalo to sani gik mathoth ne mosebedo katimore to moloyo kapok akoni welo mantie kod studio kiny ma kawuono yiena mondo mi wabed kod sigana moro ma nyabedo kae ka wawinjo sigana kaka ng'anyo ne obagi county ma Mombasa wanyawinjane kaka ne nitie kae to bang'e amado wadhi nyime kod twak. Rowere e kaunti ma Mombasa ne juwuok oko kar rombgi mar bago ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda mar higa 2024-2025 masani osepedhi e nyim od bura. Rowerego mane ochokore kar tunge liech manie apaya ma Moi e boma ma Mombasa ne jokoni gin ema chikno dhi hinyogi ahinya koponi okadhe kaka entiere sani. Me as a Kenyan, hatuna violence. We are fighting for everyone hapa. Ati sahi shamba zote ni zao tuna list. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona if you have power or we have power. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Na vijana malikokote mko in every cities in this country. I am asking you to rise. Gen Z wherever you are. Kama unanisikia walai. I am asking you all to stand up. I am asking you all to rise up. Reject this finance bill. Reject this finance bill. Sisi tunasema kuwa wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wakareketwa wala nani. Hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii nchi na wataikomboa nchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisumuka. Obila mane okwar e alworano ne ochiwo negi siem kakoni ng'anyono ne ok opuodhi kendo chikogi mondo mi gikere. Hakuna maandamano. I'm saying hakuna nini? So peacefully watu waende biashara. Kata kamano, ne gitimo sinani kendo dhi nyime kod ng'anyono, gino mane omiyo obila ochako lawre kodgi kendo diro negi iro malungo wang'. They don't have other ways. We are the people. We give them the power. We are the people. We want them. Why do they cut budgets on reproductive health, maternal health? Where do they want our women to go? Our women can no longer have their periods in peace. Toni mar kwan gi ne medore mana kaka ne gimedo luorore, obila ne giko ne ojok kodgi kendo goyo badgi piny ni mar kata koth mapek mane chwe ne ok nyal keyogi. Ne giluorore e chuny boma mangima ma Mombasa ka giwer kendo seyo chikno magichwe gitieko ng'anyo margi e liare mar tend county ma Mombasa kuma ne giramo ni gidwani owit kuchande chikno ma ok kata mana timone lokruok. Actually, I'm very, very mad at this financial bill, and we hope that the government listens to us because we are the future generation. As my fellow friend has just said that they want to get married. I'm 28 years old now. If you look at now starting a family, how are you going to sustain your family? You cannot. You have to look at how the livelihood of people are going through. So please, Mr. President, hear the cries of the young people in Mombasa and across the country. We reject the finance bill and we reject. I want to tell members of parliament, the beauty of life does not depend on how happy you are, but on how happy others can be because of you. If you see the people are not happy, then reject that thing. We don't want it amended. We want it rejected. We want a new bill that we have to go through, have Mwananchi Barazas, and come up with
solutions, good solutions that you are comfortable with. Onge ng'ata mane wayango ni ne omaki e ng'anyono kata mane oyudo hinyruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mano timore kaunti ma Mombasa, igeno kono dhi timore kaunti ma Kisumu, dhi bedo kaunti ma Nyeri, kaunti ma Uasin Gishu, kaunti mopogore opogore nyaka Ramogi Jwang kama dhi bedo kar kae, kaunti ma Meru bende dhi bedo kar kae. Obila ma Kisumu osepuodho ng'anyo ma kamano mondo mi odhi nyime. Welo mano go kawuono, ng'anyo ni ok en kata matimore e mbui kende, ok en matimore mana e ground kama ji nitie, otime nyaka e mbui. Okinyi ma kauna ntiere kae kod welo ariyo nyaka Ramogi Jwang an kae kod John Opiyo ma en jalony e weche mag kompyuta kachal kod timo nonro ei kompyuta. Arwakni machiegni. Erokamano Cleophas, ago erokamano Okinyi makende ni kuom miya thuolo mondo wadhi watwag gi jopiny nyikwa Ramogi kowuoyo e weche mag omenda to gi kaka wan jo Kenya ere kuma wuoche ni diyowa godo to ere be sirikal oikore mar winjo ywakwa. Erokamano ahinya. Kama chielo bende nyaka Ramogi Jwang ntiere kae kod wakili Charles Midenga, en boyudo thuolo mar twak kod Okinyi ma kawuono oyawre kendo machiegni. Ya Cleophas, ago erokamano kuom bire budho amoso kwa Ramogi Jwang no yawre uru. Erokamano ahinya. Mana kuma dachake kar kae en ng'anyo maseno kaka timore kuonde mopogore opogore. Imako joma ng'anyo itero e doho kiyudgi ketho tigologi. Nyaka sani isekete e rang'iny machal nade kata e pim mane arne ng'anyo gi chakre ka gichopo to iwegi thuolo. Nyalo bedo ni jok ma makogi kata jok ma mako buragi gin obila ma makogi onge kod bura malong'o matero gi go mbele kacha, to bende en kare ka joma tindo ma ng'anyogi kata ne giwe joma dongo imakogi kinde mag ng'anyo. Mokwongo Cleophas, ng'anyo en ratich dhano manitiere katiba. Mar ariyo, obila onge gi teko e chik mar puodho ng'anyo, puodho kata tamruok ng'anyo. Ng'ato kwadwa ng'anyo to otero mana oboke ne to onyise gimoluongo ni notice, to onyiso obila ni chieng' ma kama tiluonge ni en gimiluongo ni 3 days notice, ndalo adek. Chieng' ma kama wadhi ng'anyo kama. Koro obila tijgi en keto arita kwe, miyo gi security motegno. Ok nyal nyisogi ni watamore kata wayie. Mar ariyo, oganda mar Kenya oyienegi chwalo ng'ur. Ok en mana ng'anyo kende, inyalo kata chwalo ng'ur ni gimoluongo gi gi chik ni petitions. Inyalo chwalo ng'ur ni inyalo dhi ofis mar sirkal tiwacho ni gima kama ok onego bed ni timore. Koro seche mobila omako joma tindo ma ng'anyogi tichako iwegi, mokwongo ni mano iketho ratich dhano. Waluongo gi Kiingereza ni false imprisonment. Nikech ok inyal mako ng'ato tiweye mokitere doho. Mokwongo ipenjo to ni make nang'o ka onge gi ketho. Koro gima timore en gima jodito madongo manie sirkal mamalo onego bed ni ong'iyo gini matut. Ok en gima joma tindo timo sani ma waluongo gi dho ngere ni Generation Z. En gima obiro apoya nono monego bed ni ging'iyo matut ni to ere kaka inyalo timo, nikech kako dhi ni onyalo muocho mbele kae. Sani ne ochakore gi Nairobi. Sani kaka nowacho ni gin kuonde 6, counties 6 nyaka Mombasa. To ineno ni seche ma giwuotho ka ging'anyo nitiere very big impact makata nitie wasiwasi kuom jodito. Kesa gima timore ni gima giwacho no en gima dieri in terms of kata mana uchumi mar Kenya, weche mag finance bill, gik moko dhi mbele. Kineno kuonde molony gimoluongo ni transition from college to work. Tene ka ng'ato osetieko tich e kuonde tegruok to koro omino osetieko puonjre kuonde tegruok to yudo tich. Nitiere gimoluongo ni mandatory programs e pinje maoko ma iketi ni inyalo dhi internship to ikawi. Kenya kae ka joma tindo wuok e college to in e lwet nono. Ionge tich, biashara bo Kenya timo nikech gimoluongo ni the cost of business ni malo. Koro joma tindo gi inyore zaidi. Seche moko idak gi wuonu kata minu, isechopo higni 28, idhi 30, tikera ni titibo chako familia mari karama kaka nyako chane wacho. Koro magi achiel kuom gimineno ka joma tindo wuok oko, wacho ni wambe koro nyaka wuog oko, nyaka gol koko mondo ane ni ratich wate nyalo tim nade. Kama ne kama nitiere John, imbe ni jalony weche gi mag kompyuta kod lony manyasani.
ng'anyo no ok otimre mana oko ka kende, mar mbui ni malo, kendo kaluwore kod nonro manoyango kanyo ni onge hashtag moro amora mar piny Kenya mosebedo ka trend e piny mangima namba 1 are ne Twitter kata X bedi mar reject finance bill 2024 ni ochopo e rang'iny mar bedo namba 1. En gi tweets kanyo moyo 800 gi wiye. Keto ng'anyo masani mitimo nyaka mbui kama chal nade. Ono kanyo kata ka ikeyo nembni e mbui tadwoko osebedo kacha mathoth. Iwacho ni ka obila omak gi tipo nikech jogi tiyo gi simu. Koro obila mamako ng'ato nigo e picha. Picha ni gike e mbui to iwacho ni ung'e ng'ani namba ne ni ka. Aya mose uru. To mos ma mosi koni kata namba simbe, anyuolane, jaode oket kanyo, nyithinde oket namba gi kanyo. Koro mathoth mantiere kar ka. Ong'e maber gik moko tenore kod chik ang'e wakila nkono ko tenore kod keyo nembni makamagi mbui ka en yor ng'anyo. To bende en moro madhi bedo gi impact kaka olero tielo mokwongo. Iwach nade ng'anyo masani timo e mbui kata kokalo e gige teknolojia masani moting'o simu, computers kod gik mamoko mantie ka. Erokamano Cleophas. Kwa ng'iyo sani ng'anyo masani en digital. Nikech jok manie frontline gin jok matindo. To jok matindo tool magitiyogo e ng'anyo ni en simu. Koro wayudo ni kwa ng'iyo kata the government onego gibed cautious because generation magidil godo sani e ng'anyo ni. Nikech kwa ng'iyo nyaka ne ng'anyo chakre pok waneno any elected leader, any politician. To nikech iwacho ni ng'ama orwako wuoche emong'e kuma wuoche diye godo. Kwa ng'iyo mokwongo gimomiyo koro wan gi ng'anyo ni. Jomatindo gi emitiyo ga godo ka ji dhiga e yiero. Every time kwa dhi e yiero jomatinde mabedo ga in front line. Gibedo in front line nade? Gin mag iywayo gi kimiyo gi promises ni wadhi loso sirikal. To kwa loso sirikal ni wadhi kawo jomatindo wadhi miyo tich. Wadhi ng'iyo ni jomatindo maslahi margi chalo nade. To ka oseti kodgi kaka ngas ma jogo yudo telo, magidonje telo, to giloko ng'egi ne jomatindo ka. Koro ing'iyo kaka for example kwa ng'iyo gima koro kelo shida sani en finance bill. Jok ma nigi shida ma wuoche ni dio sana gin jomatindo. Isetiko school, isetiko college, isetiko university, ionge tich. To kae pod iketo ni chike moko ma dwa twei makata gimoro manitimo matinno sirikal pod manani kodi. Koro gima timore ng'anyo masani en ng'anyo mamuol makata naneno ni gini kata police ok onego donje because inonka jogi gin tool magitiyo godo. Ka ineno mostly kwa dhiga maandamano moko nitiere mabedo chaotic, joting'o kidi, ji bag gik moko magalagala. To jogi en ng'ama bire ng'anyo gi digital tool mare ma en mana simu gi data gi power bank ne oting'o. Maka pa urumo to timo backup mar ang'owa mar simbe no. Magima is worrying this young person en mana ni data urumone e simu. To trend madhi nikech in case kako dhi mbele ni government nyaka bed worried. Nikech gima timore mbui okotimre Kenya ka. The moment misekaw gimoro mikete mbui gini didhi nyaka pinje maoko. Maji chak du penjire ni tang'o miyo. Nikech kata kaka president wang'eyo ni ng'ama obiro ga e Kenya limbe matin Kenya to chako wuok matin to duogo. Inwang'o ka gik makamago jibro chako penjo niya ang'o miyo president piny ng'anyo dhieni ang'o miyo president gi en usiko mana ko wuotho lakini jok matindo gi to nigi chandruok nikech gineno gigo ma jomatindo timore nade post mbui no. Koro mbui has become a very vital tool e wach mar ng'anyo ni. Kendo it is going to create a platform maber mar keyo information. Nikech kata kaka wang'iyo sani kawuono ng'anyo dhi bedo in at least 7 counties. To nikech en mana jomatindo, nikech jomatindo gimose ng'iyo nang'o ni wane makare gini hinyowa. Ok jomadongo ka kwa setelo mbele gin gidhi gidich gi mekgi o giduogi ng'iwa. Tije mane gi promiswa ok gimiwa. Gigo moningo benwa timo onge. Ineno kata nyako mowacho no ok nyal nyume nikech ok kata kaka onyalo chako family nikech oonge foundation munyalo build upon the family. Erokamano ahinya. Ndi mathoth mantie kar kae korango ng'anyo mantiere e mbui ni. Ng'ini ok en mokwongo no kata ka lakteche bende ose record gi wacho kanyo ni ero nitie mano medics for Kenya ka magichuo namba bende ma kadiponi jang'anyo ohinyore ginyalo go simu moro to lakteche mantiere kata e riwruok mar KMPDU kod riwruoge mamoko nyalo biro mondo mi okonygi. Kae waneno ng'anyo matimore e mbui to nitiere nonro mag oganda ma ikeyo.
Wano kanyo office mar commissioner mochung' ne data protection bende osebedo kacha odiochieng' manyoro no golo milome ko ati gimetimo ne ataro mar chik gino osebedo kaka timore kendo oganda medo mana dhi nyime katime wazno kanyo ka namba jatend piny Kenya osegol oketo oko kacha namba nyithinde oseketo oko kacha joge mutiyo kod machiegni oseketo oko kanyo mondo mi rowere ti kod thuolo ni yo makare gitime yo machal nade gidhi gi trend ma gikawo ni koso ginyalo loke yo machielo iwacho ni kata ka commissioner mar data protection bende oseloso mano kasait embene namba ne okaw oke mbui embe Gen Z osewacho ni moseuru kama entiere ochal nade kotenre koda ke nonro ma ng'ato wuon e mbui koko mithuolo nitie gik moko ariyo Cleophas mano penjo malewa ahinya penjo mokwongo en ni to be en ataro mar chik ki igolo oko namba mar ng'ato mar ariyo to wachako wang'iye ni seche ming'anyono wang'iye in the context of ng'anyo koro mokwongo oboluwore ni to ng'at migolo namba ne en ng'ama chalo nade ka en ng'ama iluongo ni public officer to mano onge gimiluongo ni ataro mar chik ng'ama en a public officer ma osenyiedhore lela ni oda pitio ne jopiny en obedo scrutinized kata gima nochamo nyoro dhano ng'eyo kata kuma nonyono dhano ng'eyo koro en ng'at miluongo ni under public scrutiny ok inyal wacho ni ataro mar chik namba William Ruto ni kumora mora dhano mora ni godo kata mana namba mar mbunge ng'at ma responsible nyaka bed gi namba mar jatende koro konyiedhe lela mowacho ni Cleophas ambe nan gi namba ni tura eri imbe kawe ting'e mano ok en ataro mar chik ma koro wacho ni the commissioner mar data protection en ng'at mowacho ni en orito mana mogo ok onyiso ji the right thing mar ariyo onego wa contextualized kar wang'i ni to seche ma gi yango namba go lela no yange lela nang'o ng'ato kuchiache chieng' moro to yange oyange in the context of ng'anyo mabe ng'anyo no otenore gi gimoluongo gi dho ngere ni revolution koro mano sama gimo timore in political science revolution katimore en gima itemo golo sirkal gi ataro mar chik seche ma gino timore gimoro amora inyalo tim whether en ataro mar chik kata ok en ataro mar chik koro seche migolo namba no mano en achiel kuom gima waluongo ni exposure wanyiso dhano ni ng'ane gi ng'ane notimo kama marach to ung'e namba ne mano in the context of ng'anyo ok en gima rach gima hinyowa ni officers ma waluongo ni independent asewache kama ng'eny en ni ok gin independent gin officers ma kawo order from above commissioner owe nyithindo gi odhi mbele gi gima gitimo seche mikawo namba ng'ato wuonde ka ni kawo namba mbunge mari tinyise ni awacho ni seche midhi e od bura kiki igo yes ne finance bill wuonde kara ni gin constituency kara ji 200 mowacho kamano kara ji 1,000 out of 1,000 ji 10 nyise ni kiki igo kura modong' wacho ni kiki igo kura ne finance bill no money ngeni is also an aspect of public participation because public participation ok ochuno ni nyaka ubed e tie moro wuo mbunge bo wacho ni nayudo simu mang'eny koa ir jogena to giwacho ni kikago kura ne finance bill koro nyiedho nambelela ne mag jodito go ok en gima wacho ni an ataro mar wanya neno kodhi timre nikech wacho ka niero ka jaod bura ma Kisumu Central kuom ranyisi Dr. Oron oket namba ne mbui kawuono wach niero mar adek ing'eni seche midwa nego yeyo nitiere gi methods mopogore opogore achiel kuom gima ne liekore ne giwacho ni gima waluongo ni akiana wacha na onge gi dholuo te joma wacho gi Kiingereza ni gay the gay community joma luongo ni gay community no wacho ni jaod bura mora ma bogoyo kura no to wang'e ni sebedo kilalori kodwa wabo nyiedhi lela iwinjo achiel kuom jogo koseneno kama to ok dhigo gino koro iwacho ni desperate moments need desperate measures seche ma koro itimo gimoro inyalo timo gimoro amora midwaro mondo you achieve your intention iwinjo koro gima jogi timo ni onge makosa koro kada komaki ni uteri ni breach privacy mar public officer en chik mane miketho onge chik miketho namba no en kumora mora
It is in the public domain. Mar police man iwacho ni police ni mae minode magi nyithinde. In the same thing. Police mokwongo ni gikia ni seche ma dhano dhi ng'anyo. Ratich gi mokwongo ni itimo. Nikech king'iyo jok ma hinyore Thurka, molo ng'at moro amora osewacho ka mang'eny, en obila. King'iyo kumodake, king'iyo kata mana osara mobila chamo, king'iyo kata gik miluongo ni appraisals kata mana promotion, obila wan godo ma otimo nyaka PhD, to pode onyalo bede corporal kata mana higni 10. Nikech joma malo kosomo to joma piny sani osomo nigi degrees. To gin mara tich gi ng'iyo, to gin monego bed ni gibedo mbele. Seche ma ng'ato ochwalo ng'ur mare, onego bed ni obila ok onego bed ni gimoro mobila biro go ni tear gas. Mago gik maketho ratich dhano. Kata mana tank maduong' makelo pini. Mano gik moko onego bed ni bede piny ka. Mano onego bed ni wadhi e doho mowach ni mano torture. Pig cha kleo kodonje dieng'eyi. Togoyi piny keso biro gi force. Mano en torture moko onego bed ni watimo in 2024. To magi gik moura manokelo gi Ruto. Ineno. Koro seche ma ji odhi e streets wa fight ne ratich dhano. We are break ni down gimomiyo dhano ntiere street. Tabu ma wan godo, midhiero ma wan godo e piny ka ok en choko omenda. Midhiero ma wan godo e piny ka en kaka itiyo gi omenda. Winjo. Omenda wachoko mang'eny to kaka itiyo godo rach. Ada miya ofis achiel kende, ofis mar Gachagua. Ofis mar Gachagua ma ng'ama imiyo salary. Ile salary kendo $1 million kadhi malo, madhi mana 1.5 million. To king'iyo projection mar expenditure mar ofis mar Gachagua mar deputy president, 2.1 million ni dhi e laundry. Mago maluoko sudene. Kori penjore ni ng'ani ichule salary, in seche michuli salary ka jogi mi nyaka allowance mar suit, dong suit okori idhi manyo kendi. Kidhi office kar dak mare ma Karen Road ka, the official residence mar deputy president, giketo ni $660,000. Mano mar gimiluongo ni renovation. Tiende ni ginosalosi iwiro mana rangi achiel e wani ok nyal kawo mano. Kata mano ofise modak kucho chonde be $480,000. Mano gimok nyalre. Mano mana deputy president ked pok idhi ir president. Kata mana king'iyo traveling, weche mag idho ndege mar sker. Ibedo ni wan gimiluongo ni domestic travel. Tiende ni kako luorore mane piny ka. Can you imagine ni higa mokalo Ruto notiyo gi 12.5 billion e luora Kenya Kenya. Mano gimok nyalre. Koro tabu ma wan go en kaka watiyo go omenda. Machielo, weche mani ni higa ka higa financial year ni nyaka wabigi proposals mag finance bill mwamedo ok en gima kare. Kata mano finance act mar 2023 ng'eni pod en e court pok watieko. To kata dang' chung' ma ok onyiso ni kochung' finance bill mar 2024 ni to weche ok dhi mbele. Finance bill en ang'o? Finance bill en niya, sirkal ng'iyo budget. Kose ng'i budget ni to budget mar financial year masani en pesa di, to ere kaka wadhi yude. Then koro ere kaka wadhi yude no emiketo finance bill no. Koro finance bill en chik proposal, chik ma wacho niya wadang' ng'wede wagole ka e sector kama, wagole kama. Koro nitiere chike mopogore. Wan kaka gain income tax, wan gi several capital gain tax, wan gi chike mopogore. Koro wacho ni chik cha higa mokalo cha atamalo mar 10 ne en e wi gima kama. Ma koro wadagolo waketa atamalo 15. Chik machielo koro ibiro ni finance bill ni kada chike kata mana dhi mana 20. To gima hinyo ji en ni higa ka higa omedore, to gino iluongo tax kata osuru ok en gima rach. Tax ber ka ineno e ground ni tax natiyo. Agolo pesa to ka dhi osiptal ibido ka yath onge, dhano nitiere, line opong', inyalo dhi chakre saa 1 okinyi nyaka inyaka tho e line. Dakteche onge, yedhe onge, kata mana ndara. Iwacho ni sirkal Ruto ni dong' ma higa mar 2. Iwacho ni kong'i gi ker moko ene mose
otimo ola moloyo ker mosebedo. To kipenjori ni to ang'o ma sirkal osetimo? Onge. Kata mana Eurobond ma machua higa mabiro cha noboro to oketo postpone mana problem. Iwinjo. Kata mana gik mowacho ni tax proposals gi dho ngere waluongo ni gin structural programs. Tiende niya, wan gima iluongo ni Bretton institutions machalo kaka IMF to gi World Bank. Gik matimore ka ok en gik makonyo sirkal kata jopiny. En proposals manitiere gima chwalogi. Makata gazete osebedo ka wacho lela ni gik ma tax proposals gi mana mag IMF gin ma gichwalo, gin ma giriembo pinyni. Koro jodito mar sirkal onego bed piny to gi interrogate the conscience to giwacho niya, ere gima nyalo konyo jopiny. Nikech kwa dhi mbele kama to ok nyal timore. Gik matimore mbui go kik iwe ni ng'ato kokawo simu to wacho kata mana ndike Facebook ende. Tinde ng'anyo kaka osiepna ni nosewacho ni en digital. Ok onego bed ni ok ochuno ni nyaka idhi e street ni te ng'any. Gik mitimo e mbui go kendo gidhi the whole world gin gi impact moloyo kata ka jodhi e street. Koro jodito mar sirkal onego bed ni ng'iyo piny to ere kaka wanyalo konyo jokenya. Kamano kan konyo jokenya. John, anya mede gimoro kaka mede kar kanyo, bende obila nyalo kaka thuolo mano mar ko jong'anyo ma oko onene dier gi hinyo jong'anyo e kindegi, nikech wach jong'anyo gima giting'o e mana power bank, giting'o simbgi, to gima gidwaro en mana internet gi pi modho mana kama gintiere kar ka. Obila bende gitiyo gi teko mathoth ahinya, mabiro nano kanyo kamoro lwete tiagas nomuoch e lwete ma inyoka lwete gi ariyo duto ne olalo. Ka en gima timore kama nyak bachop kama chalo kama. Ngeni gima timore go obila marwa pok aparo ni pok gibede tiegruok makare mondo ging'e ni chik ma Kenya Constitution of 2010 wacho nang'o ewi ng'anyo. Mane kuma gi draw the line. Gin gikawo ni ng'ata madhi street en adui margi. Emomiyo approach ma gimiyo ginie is totally different. Nikech ng'amodhi e ng'anyo modhi tetene kata haki mari kaka wakili osewacho. Obila gi kwang'iyo kata terms of service margi ok ber, conditions magitiye ok beyo. Tinwang'o ni japiny mowuok oko mondo oket sirikal tesre ni gimitimo ni ok en gima ber. Ere mbinu minyalo come up godo mondo itimri nade iloknwa gigo mar favorable to the society ma wantiere ni. To obila osebedo ni gin gitiyo gi teko mang'eny nikech ing'iyo kata sani Gen Z manyodhi e ndaragi. Gin jok motimo simu, onge gimoro amora, onge weapon moro ma jogo timore nade odhi godo. Te en chik mar obila ni mondo ka jok osemiyo gi notice ni wan wadhi e ng'anyo, gima wadhi ng'anyo en machalo kama, route mwadhi kawo, kuonde mwadhi ng'anyo en kamagi. Jukumu margi en wuok mondo gikony jogi gi protect gi lead gi nyaka gitim ng'anyo no nyaka samo winjore. To obila ma Kenya ka deny iwacho ni kata chance ka giyore winjo ka Adamson Bungei komanda mar obila kaunti ma Nairobi. Koro notice ma kama winjo ka Boniface Mangina wacho ni ero somo o blue tick o CS ma kanyo somo ote ma kama kata ko ne giembui kata ko ne kama chal nade giyudo ote giduto giwacho ni oyo ok wayie ni ng'anyo ma kama mora obagi o chal nade kiwacho ni ero ma Kisumu ero yudo notice to giyie en ang'o ma yatimore kuonde moko de beni kira nyaka weche mag ohala johala no winjo ka ywak kaunti ma Nairobi nyono. Ng'eni seche ma ng'anyo timore nitiere jo maundu mabiro e join jo ng'anyo gi. Wan wawuok wadwa wacho ni finance bill moketnwa ni ok en gimoro makaro dhi hinyowa. To nitiere jomoko jo maundu ma be oluoro wakacha ma wacho ni ka joge dhi e ng'anyo wadodo tinwang'o ni jo maundu gi be jomoko mok dwa ng'anyo gi ema pidho jo maundu gi jo ng'anyo gi. Kato jogi dhi ketho nying jo ng'anyo ni jo ng'anyo gin jomaricho. Emomiyo koro seche ma osechiw notice nikech obila jo ng'anyo gin gichiwo notice no obila ni ma e gima wadhi timo. To obila routes ma jogo osechiwo te gin gichiwo mana security mondo koro githeg jo ng'anyo gipog kind jo ng'anyo gi jo njore madi donje e kind jo ng'anyo ma ng'anyo peacefully mondo timre nade because king'iyo article 37 oyie okete chik mondo ja Kenya kane giywak moro iwacho ni sovereign power belongs to the people of Kenya. Mano chik mano miwa gi katiba marwa kaka jo piny Kenya ni. Ineno to polise gi gimbe gin jo Kenya ka ma the moment mwasewuok oko ni wadwaro ni mondo watim ng'anyo ni
gin jukumu margi mondo gibi mondo gikonywa ni to ere kaka mikakati mwanyalo keto ne jogi mondo ng'anyo ni odhi e yo makare mondo ng'at ming'anyo ne ni owinj petition mar jogi ni ywak jogi malalamishi gi marang'o kaka nyocha gi sani debate dhi e parliament san jo mang'anyogi ok gidhi ketho biashara mar ji ok gidhi interfere gi gimoro amora en kuma wabunge nikech gidhi kuma wabunge kuma ne giyiere representatives magi mondo donje e bunge kacha nikech jogi nodhi nikech owach ni owate ok wanyal dhi e bunge emomiyo katibu ketunwa ni bang'e gabich ka gabich wayiero ng'ano manyalo timore nade manyalo dhi wuok mondo yalnwa e bunge kacha koro jabunge wa manwa yiero cha en mwatero ne petition e parliament kuma inti kanyo office kumutiye e kuma wang'eyo koro police onego beni o protect jogi mondo terne jogi petition office gi kuma ntiere mantiere en bunge kacha cha onge kumigo ohala migo e bunge en loso chike to gi representing of the opinion mag the public. Paro mantiere godo kotere kod mane wakili oseduoko kamar commissioner mano ma data protection. Yes, paro mane an godo. Anoka ne ni sharing information mag jogi mbui rach. Nikech jogi kata seche mane gi campaign, ne gi create WhatsApp groups. Magi rwako wa. Magi miyo wa namba gi, mane wanyalo gocho negi. Ka election ne chiegni, ne gitiyo gi nembni wa beno gipenjo wakata. Inwango ka oro ni Mheshimiwa John Opiyo dwani mondo itimri nade idhi gochne kura. An biro mopenja ni ati John adwaro namba nini mondo aorni message. Ne gitimo kinyume. Makopendi kodwa doka kinyume koro wachak kodgi. Ere gimomiyo gioro messages. Ere gimomiyo girwako wa e WhatsApp groups mar konyo gi campaign. Koro kaka ne gitimo nwacha nikech they want to become public figures which already they are. Koro nyaka they stand to public scrutiny. Nyaka wanyis gini mheshimiwa ka ma ok gima nwayieri ne wadene. Koro kata ka keto namba ni kanyo akete with the right motive. Ni mai mheshimiwa na ene mana yiere mondo dhi otete ana tene makodhi e bunge to dhi okalo chik mabiro timore nade mabiro nyanyasa. Yes. Ero kama na amor kitiyo gi in real life example. Wacho ni John Opiyo wacho ni gona kura Migori. Dhe nok gikwayo ng'ato thuolo mondo gimano otimre kata kamano. Wakili Charles Bidenga iloso kuoma independent bodies mantiere pacho ka office mar data protection commissioner kama entiere kinde ma ikawo nemni ji tiyo godo yudo promotion messages mago mag kembe mamoko mag opunda gi lengthi sama iwacho ni ero girango M-Pesa mag oganda gilengthi kendo ok gilosi kochopo kama koro jotelo gi mulo ema koro giwuoyo wacho ni gin jok ma rito mana tich girito mana mogo margi kama gintiere debed ni moko ntie ga mana mani jopinyo ne ni apisni ntie to gimotimo malong'o nyalo bedo ni kae ok mul e yo moro manikare kokaw namba jatelo to oke mbui oke nataro mar chik gine gisewacho kanyo ni ibo kaw ni okang' mag chik diponi wadhi neno mbele kaka jomoko imako itero chake doho kotergi e doho to onge bura mora mora oketh sa doho oketh sa okinde mantiere kanyo gi jok momako bura kinde monego bed ni timo gik moko kod sechegi. Erokamano mana kaka nowacho ni independent commissions gin aina gimilo ni independent paper otas kama to koro kwa dhi e apis mondo ng'ato ng'e ni to koro eto lemo momiene oningo bed ni otimo nang'o iyudo ka ng'ato rito mondo ogone simu mondo otim kamano. An mokwongo ni an asebedo victim higa 2022 napo mana chieng' moro ni an a member of ANC jogi dhi ka Safaricom to kawo numbers mag ji M-Pesa seche ma gi register parties keso ginyal wuotho kuom ng'ato ka ng'ato mochwana nandiko barua nyaka ANC barua makeny mana bedo di registered barua na copy na Office of Data Protection no pogi respond nyaka wuono koro ka giwacho ni weche mag data protection en midhiero. Mar ariyo kata king'iyo kotenore gi mowacho ni kata king'iyo wach mag obila gima hinyowa en ni sa kuong'ruok pinje maoko obila kuong'ore ni mondo o protect katiba to gi ratich dhano iluongo ni gi dho ngere ni o swear allegiance to the constitution and the country. Gima hinyowa en ni obila ok tim kamano. Kineno ndalo ma kes ng'anyo to timore pile ka pile. Anyisi ni almost onge wik achiel juma achiel okal Nairobi kaka pok ng'anyo timore to gi ng'anyo mopogore opogore. Civil groups ng'anyo ga pile. To ibo neno ni ng'anyo go gach obila
nyamburko mar obila nitiere mbele kanyo kendo giluorore town ma jogwang' mane ol madhi dala kata kinde dweche 2 mokalo nwang'anyo makata an achiel kuomgi obila noluorore kodwa town ni ma wane mool kendwa moiso obila ni koro dhi uru to ang'o miyo ka en gimotenore gi siasa ka en gimotenore gi chenro mag sirkal kaka weche mag cost of living to gi finance bill to ni koro obila tamore ni dhano ok ng'any nikech the same thing mowacho mar independent institutions onge independence kanyo koro the data protection to commission to gi obila to gi jomora mora kata gidhe mana teacher service commission obed IEBC obed EACC gima hinyowa en ni and gini awachega pile ng'ama nohinyowa e katiba ni mogik ne en Uhuru Kenyatta kanobiro 2013 kane kor kes ng'eni en mo implement katiba ni molo ng'ata ne gi audit to gineno ni nwawuok from gimoluongo ni hybrid system to wadhi gimoluongo ni presidential system nwawuok gimoluongo ni parliamentary system to wadhi presidential system gi dho ngere ni tiende ni ker onge teko e katiba teko ogol ir ker teko omi gimoluongo ni independent institutions to jogi noneno ni kotimore kamano to kare ok wadhi tiyo koro gichako gimoluongo ni gimuzzle gichako goyo simu ne independent institutions ma en ibuogi mokwongo ni kawo ng'at ma ok qualify iketo kanyo mar ariyo ikawo ng'ama oluongo ni nigi baggage ng'at ma nigi weakness ng'at ma maybe en gi mibadhi mapok otieko ng'at ma ni case ni e court ma koro koketi e office bar independent institution to ng'eni nigi mibadhi weche mag mibadhi court kobuogi matin omera ng'eni file chapok waloro ibiro timo gima jogi dwaro mano e gima osehinyowa otherwise intention mar jo Kenya kan wadhi 2010 iketo katiba ne en ni wadagolo teko ir ker to ker teko ir jopiny to seche mokero teko ir jopiny go institution ka institution nigi teko mar wacho gima onego bed ni timore mar tayo chenro mar sirkal to mano ok timre nikech duol kaka mar EACC Ethics and Anti-Corruption Commission makedo gi mibadhi wane court pile kodgi iseneno kata mana ranyisi ni nitiere jok mok nyal mul ka rais owuoye wi gari ni ng'ane gi ng'ane iyo maneno nitaangalia kokineno ka jogo wuondore EACC jok ma wuondore ni kero na mibadhi kwa jogo wuondore ni dhi mako ng'ano kapok kero wuoyo to ok gitim kamano kata mana director of public prosecution actually na mor nyoro ka director of public prosecution for the first time nyoro nowacho ni jok manong'anyo ji 400 mano maki moter Kamukunji including Boniface Mwangi nowacho ni gin ok gineno chik ketho chik ma jogo nigo mano wegi mano onego bed ni itimo to onego bed ni rito ni ker wacho ni ji 400 go mondo wapanish gi ni wachwal gi doho seche michwalo ng'ato doho to ionge gi motegno mane me inyo ganda nikech seche mitero ng'ato doho kitero ng'ato remand ng'eni pesa mang'ano chamo mana taxes kata mana resources logistics mag golo jajela from jela gokinyi kitere court pile ka pile jotend mabuse adi madabire lorino fuel pesa di driver iwinjo idwa rite nyaka godhiambo kidhi e court gokinyi nyaka godhiambo saa 11 kokiduoki logistics mag 400 tere do ok en gima yot koro independent institutions gima nyalo konyore ni we have to reclaim back gima nwadwaro watim 2010 mondo institution migao ka migao mantie piny kama wacho ni en independent onego bed independent wan gi katiba ma wacho ni ker ok onego bed kata mana king'iyo kata mana point so many things ma ker ok onego bed tim to pod wanana gi paro machon ni rito ni ker nyaka tem kama koka weche nyalo dhi mbele koro mane gima osebedo ka inyo ma ka wanyalo chenjo mano kwa higa madhiene kata mana yiero mabiro wanyalo ng'iyo ng'at manyalo neno ni in terms of care manyalo neno ni migao ka migao onego bed ni timo tije moko nyise ni tim kama mane gima inyowa
Ero kamane nyaka duoga ngene angwa yud thuolo mar rango achiel ari adek moko mantie ka. Mokwongo jaod bura ma kaunti ma Nairobi ka chunge od bura to wacho ni ng'anyo ma obangi ok en adier. En mana moko pichni mike mbui gin photoshop. Machielo wacho ni jo ng'anyo manochopo oko gidhi ng'anyo mana ka gidwaro views mag TikTok. Mathoth pontiere kar kae ka waduogo warang kendo jotelo gintiere kanye. Mano ka warango jotend Azimio waneno Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro koda Eugene Wamalwa kod Jeremiah Kioni gisebedo kure koso gikawo ng'anyo to koro giwacho ni aya wan watimo korwa modong' koro Gen Z omakgi kendo dhi kodgi nyime. Nyakoro mojong wakawuoyo masani ka waduogo kae waduogo tieko twak mar ng'anyo ni kato bang'e waranga ne weche mag telo ka duond buche koro bano piendegi kendo riwo lwedo. Wacho jatend piny Kenya dwa loso a giant party. Kende nango ka duond bura ma ANC bende koro riwore koda UDA kendo mana karka chenro en maru piny. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Baby girl, for you. Baby, nitapiga mboka, nitapiga hustle for you. And I wake up early in the morning for you. Baby, nitatoa jasho, nitatoa shati for you. To get this song, dial star 811 star 274 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok sahina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka jalo wa idaro je wach maki. Bendi ngina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Lokasa yambo. Mbote ozali
Kanyo malamu lungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Kekwana mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakreso faga chiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thongo bedo pingo tingo edro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Kekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Jos Kiki Ambukute. See you there. Bonaventure Ngobo Chris. Machiegni nyakoro mag jwang' kendo en mor marani pod ikete kar kae chenro maru piny wamedo nono ni gik matimore kone mopogore opogore to nwachako kanyo gi mag ng'anyo to sani nitiere ote adek wayudo ne ote mag joneno ma sani waseyudo kanyo kokalo mbuywa mago mag Facebook kod mano mar SMS omenare 3-600 ote mag Facebook wanyalo yudo mano ote ma odonjo kanyo mar Vitalis Ochieng' Game Karari wacho ni Cleophas donge amor kaunti kanye chenro wawinjo yo makare piny Kenya waonge gi arita polisi tiyo godo enyo jopiny to onge wach gima ditimo ne sama japiny yuago ngima matek wacho ni gin tijgi en goyo japiny koro gima gidwaro wakia japiny ng'anyo mos tigoe bende odhi nyime kanyo kowacho ni awuoro ndi kamano ema gidwaro to onge wach finance bill okwadwar pesa mang'eny magikethono ema giti godo wacho ni owek mednwa usuru mainyowa waol mae sirkal mayudo kabure kabisa madhi to timonewa kanyo owacho kanyo ni ero Ruth Nyathi Ochieng' ng'anyo katiba oyie to obila ok dwar ng'anyo kare gi amend the constitution gigol ng'anyo oko obila be nyalo wakili ni kang'o konyo nikech pok aneno ng'anyo ma obila orwako ma ok giwito e tiagas koro kik giwuond jopiny ni ondiko boke mondo mi gipuodh ng'anyo mano telo mokwongo wacho ni jogi e joka ere tiende mondo mi giwuondre to kata gin chik omenda no dhi affect giwe miyo sirkal thuolo mar tiyo kodgi marach mogik anto akwayo rowere mang'anyo ni gibed motang' gi ngimagi kik gihinyre owacho ni kanyo dwaro mana joma ojiamini gi ng'wech nikech yot mondo mi ng'ato ohinyre lwet our merciless men in uniform wabunge bende obede joma beyo awinjo kaka moko tetea ne chiko omenda ni alotwa kanu moja erokamano kuom ote mare Eunice Osoma Anyango wacho ni oyawre ahinya weche mioma ni studio Denish Otoyo finance bill reject nikech onge agenda mag rowere kar kanyo erokamano ka Morin Nyar County wacho ni government kata sirkal nyaka koro par diriyo en ang'o miyo police itiyo godo kaka gitiyo kodgi kama chalo kama wacho ni police kindly join mandamano mano kama gintiyo Kelo Felix wacho ni oyawre nyaklo kosane chenro kod Molis Nyongesa wacho ni nitie godo achiel kachiel Silvans Onyango wacho ni yiero e Kenya onge tiende mana kama no akawe yueyo kane wadhi nyime kod twak mana kama nitie ka John jotelo moko neno ka gima ng'anyo ni onge tiende kata ng'anyo madhi nyime sani en ng'anyo ma fake kata gino maonge rowere mawuok oko nyalo wuok odiochieng' ma kawuono wano kanyo wote mosichiwne kata ke jaod bura ma Embakasi East wacho ni rowere go wuok oko mondo kon sirkal kata jotelo go ni ng'anyo ni en gimoro madieri nyabene gida prove a point odiochieng' ma kawuono to dhi chalo nade ka warangi kar kanyo kato bang'e mang'e kanyo ni mar odaloro weche mag ng'anyo mondo orang weche moko mag siasa jotelo ni kanye e ng'anyo jotelo mag siasa mosebedo kwaneno ga e lai manyime mar ng'anyo ka kwedo weche gi mag omenda erokamano kachako king'iyo wach ng'anyo ni ok en fake nikech tich ariyo kane chieng' mane idhi tim
chimane finance CS ne disomo budget mar iga ikomenda 24-25 kanyo mane ng'anyo chakore ma kata ka nidhi town ninwang'o ka town obila nochacho gi tear gas kwa chako ng'iyo tich adek ne en kamano to onge mar jotelo adwa ng'iye e weche ariyo mokwongo jotelo mosebedo ka lead jo Kenya e weche mag ng'anyo gi ginyalo temo seche moko mondo gikawa back seat mondo ging'i ni jo Kenya kopo ni waunge kwa telo ni kaka jotelo be ginyalo neno shida magiwinjo magi ket government to accountability koro gi take back seat mondo ging'i ni to jo Kenya gi be gin be ginyalo wuok oko to aseneno ka mano setimore mar ariyo jotelo gi waneno ka gionge ng'anyo gi for example kwa ng'iyo Azimio maoningo the minority parliament king'iyo leadership mare kwa chako gi the party leader waseneno ka en osewacho mana ni joma tindo mondo wuok oko kendo mor gi gima joma tindo timo to anyalo neno ni omiyo jogi thuolo mondo jogi bote okawe responsibility nikech waseng'iyo kane jogi ochako kata kwa ng'iyo leaders gi kane gichako ng'anyo kata joma koro leadership wamantiere parliament wabunge kata king'iyo Azimio leaders ne gin joma nochako kane tindo e weche mag building democracy mar Kenya ka kwa chako e weche mag kane wayudo independence nitie joma tindo mane o fight mondo wayud independence wachako waduoge weche mag loko chike ma wabedo gi demokrasi ma wantiere kawuono ni koro jogi aneno ni gikaw back seat mondo giwane ni joma tindo gi nikech une musebedo kuwinyoru ok wan waseloso mekwa wantiere wan wanyalo dhi maber kata gigo idho kata ok oidho to ng'ama nigi shida chandruok mogine teni mar adek en ni kaka waneno kaka siasa bedhi gi kuma be wadwa ni mondo agwambo dhiye onenre ni koro dwa bedo kaka maybe an international figure ma okodwa maybe meddle in the national affairs of the country mondo we the national leadership plus citizens mondo take charge control mondo kiko timre nade kiko obed affected e wach mar AU ma otimore nade ma odwa ni mondo oringe ni ma odwa no bede chair mar AU ni then ng'anyo ok wanyal wacho ni nyithindo gi wuondore ni jong'anyo gi wuondore ma gima nitiere kendo kawuono anadwaro ni joma tindo owuog oko mondo government ong'e adier ni jogi gin jok mainyore mondo finance bill ni obed rejected into totality ok ni jomoko dhi bedo kumoro to dhi nyiso ng'ato nyalo nyisi ni ng'eni nadwa mi kalam kone gi rabolo to chako pando ni mato nyisi ni mai mantiere to gicha nitiere kuma chako so ufuko machielo hapana nikech inyalo wuondwa nango kaka nyocha UDA parliamentary group odiochiwo statement e state house moningo be ni machacha gima ne committee manoningo be ni chiwo it was not a parliamentary group nikech magi ma affect jo Kenya parliamentary committee manoningo be ni bedo piny to miwa report ni from the analysis gi ywak jo piny mwaseng'eyo wang'eyo ni amend the financial bill mwa introduce for 2024-2025 areas gi kama kaka waka map gi remedies mondo wang'e ni ere kaka wanyalo konye mondo japiny kikinyre nikech kata kwa ng'iyo okinyal donje dero ni dwa tuombo to kikeyo nikech kwa ng'iyo weche mag omenda finance bill ni inwang'o ni gik mabedo taxed mang'eny gin gik mabedo imported nikech Kenya as a country we depend almost 80% on imported goods pok wabedo gi gigo makare makonywa mondo manufacture gigewa koro seche mo wasebed because kwa ng'iyo areas adek ma drive the sector ma economy ma Kenya wan gi services mamano look at the financial services the banks the insurance the healthcare education then wabire manufacturing ma is about 19% kawan uwe manufacturing to gi construction then wacha kwa ng'iyo weche mag iwacho ni kaka nyalo kete gi dholuo koro kwa ng'iyo alwora mago gigo manyalo konyo economy wang'e ni ere kaka nyalo invest on manufacturing locally manufactured yes mar adek ne agriculture again
contributes to about 18 to 19% of the economy of the country. Koro gikwongo ing'iyo ni sector gi ere kaka wanyalo empower gi mondo gi produce mondo koro nikech seche ma gi waonge thuolo mar producing things locally biro chuno ni mondo wa import nikech wabiro create demand ma so high to chuno ni wadhi kaw gika oko. The moment wadhi oko wadhi kaw gika to tax nyaka timre nade nyaka medre to ka tax medre ng'ama dhi nyore en japiny monego beni yudo service ni. Then kendo another area ngini ka tax bedo collected tineno kaka tax nitiyo godo umi kidhi hospital to yath nitiere barabara nitie school ineno kata ka sani head teachers principals yuak ni kata ka petition pok oornegi gioro nyithindo dala mondo dhi om fee to se nyiswa ka ni education is free. Koro ka gik mamagi timore to waneno ka jatend piny eno nyalo luorore gi 12 billion mana i Kenya ka kende 12 billion mano ngeni mano budget mar county moro e Kenya kai nikech kaka Migochwa yudo around 8 billion ineno Nairobi yudo around 12 billion 12 billion no kade wawach ni jatend ker wacho ni nikech kaka no wacho ni bottom up economy cha 12 billion ni dwa ger kata classes achiel we have like 33,000 primary schools all over the country kani dwa ger class achiel 12 billion de waneno ni 12 billion ngeni gima ngato neno wacho ni school ka school no yudo class ogerne gi class ngeni mano bro create a very impact into the society and even to the government to ma in pesa allocate koro jo Kenya igiwange ni in ikaso wakoni ni dwani mondo wami pesa mondo los go piny to ine mwane no kiketho pesa ni to in mokuongo uni makano udonjo to nyiswa nango ni kano udonjo to noyudo ka dero neni nono neni mana gi milion 90 to magi ete koro timo nango wach madungi manya mantiere kar kae wakili Charles Media kata kili kar kae mondo mi ilere nyakora mo jwang bende thuolo ma odiochieng' ma kawuono mano ka twak dhi bedo ana speaker Moses Wetangula osechiwo ote mare ne jod bura mondo mi jogo mada chwalo lokruoge moro amora tim kamano ka pok ochopo odiochieng' ma kawuono saa 7 odiochieng' kawuono chieng' tich ang'wen kae to bang'e oganda dhi medo twak e wiye okinyi ma kawuono ka ochopo saa 7 kae to bang'e nitie weche gi mag goyo ombulu idhi time yo machal nade go ombulu e wiye ka nitie ombulu mokwongo ombulu mar ariyo mano bang' somo mare mar adek ma igeno kanyo juma manyien chieng' tich ariyo ka idhi bed ka itime oganda obed kod geno machal nikech oganda moko rito kawuono ni kawuono ema dhi bedo ka od bura dhi puodhe kata ma orum chuth to bende nyalo medo duondi e wach kama jotelo gi nitiere nyaka sani ma pok onegi ahinya ka ginyodhore lela e weche gi mag ng'anyo. Erokamano Cleophas, nitiere gima luongo ni somo mokwongo ariyo gi mar adek gi dho ngere waluongo ni first reading, second reading gi third reading. Mar ariyo wan gi waluongo ni committee. Nitiere committee in the plenary jok mobede e od bura jo bura te kolo ni committee of the house to gi wan gi committee mopuodhi mar ng'iyo bill koro wan gi the finance committee moten gi jaod bura mamol lo ni Kimani koro king'iyo kaka iloso chik mokwongo en the first reading teni the jaod bura mamolo ma en jakom mar finance committee chieng' mokwongo notere mbele committee of the house kata plenary to wacho ni my finance bill mwadhi bedo godo kosetim first reading to koro gidhi retire into gimoluongo ni now the committee to gidayo dhoji through public participation. Then after that ing'iyo gitimo report mabende gisetimo kaso kosetim report mar committee no to idhi bedo tabled e parliament through second reading. Kosetim second reading kanyo ema koro ineno ka dhano wuoyo ema jo members mag Azimio ne wacho ni karach mabe sechego inyalo jaod bura moro amora oyiene wacho amendment e plenary kanyo oyiene wacho ni marach gol maber tim kama emo nyalo biro gi motion for amendment mar bill no e second reading kama seche ma koro ji twak then gichako gidok to gi incorporate those amendments manokal amendment inyalo yie kata inyalo wit oko ko yie ma jokoro joburo sidho ni mano yie to koro gidok gichiwo report then koro ka gibiro week mabiro to ko igo e kura e third reading tieni ni kawuono onge kura midhigo iwinjo gimarach mane Kimani otimo jakom mar finance committee en ni noketho chik ka nodhi e state house and asewacho gini mang'eny ka biro ka ni state house okoningo bed ni weche mag party time PG meeting okoningo bed timo state house
State House en symbol of authority mar ker. Magi monego bed timo kanyo, siasa matindo tindo mag party ok onego bed. Tineno ka Kimani o bypass committee. Kata committee, kes committee no ok oting'o jo Kenya Kwanza. Committee en ratich jaod bura e national level to gi ratich jaod bura e county assembly. Ni nyakibede according to the standing orders to gi katiba ni nyakibede committee ibede ni ine Kenya Kwanza kata Azimio. Koro committee mar finance committee ni oting'o jo Azimio to oting'o jo Kenya Kwanza nikech twak matimore ni en mar Kenya mangima. Budget ming'iyo en mar Kenya mangima. Ok en politics mag Kenya Kwanza kende. Koro seche ma Kimani mar jakom mar finance committee o bypass finance committee ni, then odhi wuoyo e State House kowacho ni wagolo gige mkate, wagolo gige nyamburko, wagolo gige gik moko mano wacho kata mana mag tiang'. Kidwa golo tiang' e puodho kitero e kambi miloso. Igini sechego finance committee ne poko puodho. Mabe ginene mane e wang' jowi kaka jomoko nene. Mano en gima iluongo ni illegal. Mano ketho standing orders. Standing orders gin gima tayo od bura. Winjo. Koro nok onego bed ni otimo kamano. To mano nosetimore but en gima wrong. Mabe awuoro ni jood bura nokowache. I think it should even be into be essential motion mono be timone. Winjo. Kwa we mano assume ni gimoro no dhi mbele. Koro kano say the second reading makore timone, then the third reading. Koro gima is very important ni before the third reading jogi both they retired the finance committee bodok mar ng'iyo ni to kendo public participation moro botim kendo ibo ng'i ni to ere kuma nyalo lose to ere kuma ok nyalo lose. Gima inyo ni dhano moro wangi mane mkate, dhano moro wangi mana e nyamburko, tax ma nyamburko ma 2.5. Nitie gik moko mopondo e finance bill kama pok dhano ng'iyo. Aja mana lieko ni mokwongo. Instead of sirkal jiwo gimoluongo ni green energy, kata gimo e wach mag solar, kata mana weche mag wind power and so forth, iyudo ni nitiere tax momedi ne solar panels e finance bill mani ng'eyo dhano pok owacho. To the mischief gimomiyo gimede en ni mondo gi protect Kenya Power. To ma en piny monego bed ni wacho ni wan e forefront mar climate change. Kenya osebedo gi how many conferences mar climate change? So many of them. And one be more host to United Nations Environmental Program UNEP gigiri kai. Koro wan monego bed ni watiego green energy. Makara solar panels ko onego bed ni duoko bei piny. To finance bill taxation omedi mondo wa discourage gi mondo watie Kenya Power because en rival Kenya Power. Iwinjo. Mao gik monego bed ni waywago. The digital marketing place bochako medi. Because neno ka in social media wan gi miluongo ni monetization. Ka in gi Facebook account kata mana gi Twitter kata Instagram kata mana TikTok. Seche miketo content kacha Facebook chuli, especially including in terms of iluongo ni traffic. Ka jadi madonjo to wuok comments wadi. Tiro ni mano be sirkal koro sedonjo. Tineno kada mana joma tindo gi. Yinde jok mamane ka gi yuto. Kes oonge gi apis mobodhie to TikTok kanyo makango tero video moro mano miele to dhano wuoye to yudo sendi moro. Kanyo be sirkal osego touch. Winjo. Koro mae gik ma onego bed ni wang'iyo mondo wane ni to sirkal ok onego bed ni nyanyasa jopiny. Mar adek, kaka nawacho ni kata finance bill obedo passed kata ok obedo passed ok oulo ni chenro mar sirkal okethore. Oyo. Finance bill en na proposal ni wamed kama. Tiende ni collapse to chike mane dhi mbele ka pod gidhi mana nyime. Pogruok en mana ni ne gidwaro medo suru to koro gimede. To kanyo yuto bende dhi bedo ni giro lal moro kaka nikech migawo mano mar National Treasury ndiko ne od bura clerk otieno ma piny odogodo kawuono ka kono gini oyo ka jod bura ogo gini piny wadhi bedo gi rem mar bilion 200. Onge lal wanyisi ni gima inyo wa Kenya ka en gima luongo ni budgeted corruption.
gimolongo ni artificial deficit. Onge kaka Kenya nyalo bedo ni projection mar budget financial year ni 3.1 trillion. Kenya gimolongo ni East African Community. The East African Community budget isomo dichieng' achiel kaluwore gi East African Community Treaty. Chemona somo budget Kenya, be misome Tanzania, be misome Uganda. King'iyo pinjego, iboyudo ni Tanzania budget gi en 1.6 trillion. Kenya is 3.9. Uganda en 750 billion. Iwinjo. Kigo jogi te Kenya population watin moloyo ne countries gi. Kara dangi wacho ni kia GDP kia currency wani malo. Mano ko justify. Gima enyo engimolo ni budgetary corruption. Why exaggerate budget? Mondo miyo wa opportunity mar koro dhi boro oko. To samwa boro oko no, pesa no ok donje Kenya. Pesa no, actually wacho ni Eurobond 1 almost 60% kano wuok, no diro oko. No kubiro kata Kenya. Yeah. Koro mane gima enyo. Koro gik moni kiare mar billion 200. Mano gima onge, nikech gima enyo ni kada mana kaka gispende. Ta gitiyo kode. Ogiti kode yumakare. Na koro mo jwango chalna deka montie ka dongi to madaka ngwenta awuok karka wach mada winjo ka kuom welo mantiego ka waloko tanga UDA riwore kod ANC mondo mi gilose e yo machanade. John lendo makamae kane otimo dichi manyoro kod jatend piny Kenya ikawe nade mana mapiyo wiye ka mokwongo duond bura mar ANC nosegol kanyo tende ka wuok kuom Salam Davadi kendo gavana Malamu Esetimami be koro e party leader mano mar ANC bejo kanyo kane gintiere kar kacha chiel kachiel gidhi bagoro makanyakla kama kelo UDA kod jo ANC mondo mi onywane kumoro achiel. Giant party ni nyalo bedo ne giko mar UDA to keto gi kama chalnade ka waikore ne yiero mabiro kama jaluk jatend piny Kenya bende osegaramo to Ford Kenya bende party maduong' imbe mar piny Kenya en gi ramo ni ginok giban piendegi gin gintiere kar kacha ANC no ramo to koro giyie wadhi no ka Ford Kenya biluonge State House mbele ka mana mapiyo gima timore Cleophas waneno ka there is something mwaluonge Kenya kani we don't have political ideologies and discipline. Watiyo gi political vehicles kaka bridge ngas mwa udwa golo point A to point B. Kisechopo point B ichako go kwano. Kaka sani gima UDA timo ng'eni gisechako go kwano mar 2027 nikech bwaseng'iyo odgi no waneno kaka weche osechache matin. Ineno koro mondo mi gin tem yore maginyalo zimo go mach ma dwa wuok kani nikech iwacho ni kuma iro wuoke nyaka bed ni mach nitiere. Koro because ni mach osedonjo ka iro sichako wuok koro nyaka ging'i ni to koro ere way forward nikech ma jogi jipanga mondo ging'i ni 2027 ni en wagoe nango to ma baneno ni kata gima kata ker timo aneno ka UDA mane gitiyo go as a political vehicle manotero gi e power ni weche osewuoke koro chako ng'iyo kuonde mamoko ni kopo ni ka odni gimoro timore ere kuma fallback plan nini ICT wan gi gimoro miluongo ni data backup kopo ni in gi data idwa kete server moro nyaka ibed gi backup plan in case macho bedo hacked or bedo corrupted you have somewhere to lean on mane gima joge timo. Erokamano wakili in kama chalnade kotende kod ANC kod UDA en gimoro madito ne timore koso en gimoro manopoi. Nyoni history wacho ni repeat itself. Kaka ne neno ni URP gitiane no bando piendegi todo je Jubilee. Magino no miyo Ruto achiedh nade. Kes no onge gi gimolongo ni option. Kotoki oko e party to onge kuminyalo dhi. Mano is the same mistake Mahmoud Avadi timo. Kes sani kori ngeni unless ni nigi party ni mora kicha ko olor ni dhot to onge kuminyalo dhi. Emomiyo Wetangula tana kore yakone. Oriekre wacho ni ato mara ne okafoli kesi ngeni seche ma in gi party ni owuon in gi molongo ni bargaining power ka dhano bedo e mesa kama koro wacho ni koro wan gi principles mar sirkal to wacho ni Cleophas nigi party ne John nigi party ne Okil nigi party ne koro uwuoyo at the same level the same pedestal to seche ma in osenywandi e party machielo yot deal kodi nikech kata mondi wuo gi mi dhi los party machielo mogen momentum
ok en gima yot. Koro ma en mana siasa mar 2027. And kaka nawache higa mokalo, en strategy ne Ruto temo create gima luongo ni constituency away from central Kenya. Oseneno ni Gachagua bende no kokao kore kocha cha. Embe koro osebedo gi politics ma local. Koro Ruto ng'iyo ni koka kao Gachagua, kata kakao Ndindi Nyoro, kata Kimani Ichung'wah, kata Kithure Kindiki from central Kenya. To ng'anyalo kao. To duoko mar ng'anyalo kao no e UDA gi ANC, anyalo kao Mudavadi Western, kara anyalo kao ng'ato Nyanza. Kwa mane mana siasa ma 2027. Aya, siasa mabiro nyakoro mgejo. Mane makelo wa giko kendo sasa nyakoro mjago nero kama nyakubedo kodo kari ko golo wacho ni resist. Victor Onugu wacho ni mosna wakili nyisene osiepe miluongo kanyo ne ambassadors omose. Ya giro kilo ido mos Samuel Nyakwara Lweny ben wacho si chopo kae sama chon kenen kodo akadi more Oxtin wacho ni kaka pile pod entiere kodo achiel kachel kod Yambo Joseph Komo wacho ni do achiel kachel kod Benta Auma ma wacho ni antiere e chenro achiel kachel. Mane makelo giko nyakoro mojong mar chenro en mor mar bedo kar kae ng'eyo gimomiyo oganda koro ng'anyo ka yudo thuolo mar wuok oko wuogi time yo makare mano ratichi kendo bedo kanyo kamitie kauti pa Kisumu Kisii Homa Bay akia kudhi wuok ka wan kod Elebich kanyo Jojuma Migori an konwano chalnade ka kaunti ma Siaya bende wagota chwarang ni odhi nade nyakoro mojong kod counties mamoko odiochieng' ma kawuono mae makelo e giko science ariyo sekalo dakika 30 ka kanyo kwa mana ka watieko mana sani mana mapiyo ne jo Nyikwara Mugejwan okochono wang'any kende sirkal mamalo kata counties inyalo bago ng'anya county kinano ka chenro mar county ok dhi makare. Nyakoro mojong iwinjo mano kuom wakili kata county bende baga ng'anyo mari ka county gik moko dhi makare teme atima kacha kikisema na sirkal mamalo tiwe mar county bende yola kata nendo oriti masani an kae kod wakili Charles Midenga kod John Opiyo erokamano uro ahinya nyakoro mojong nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka Chisango oriti masani.